Johala ma Jua Kali kaonti ma Kisumu kwano lal mar omenda ma kwane pok oyangore bang' machwango mwandu gi kinde ng'anyo manyoro. Dukni kod nyamburko ma kwangi okalo 10 kod mwandu mathoth nomako mach kendo wang' molokre miru e kinde ma jopiny ne rakore gi obila e kinde ng'anyo kendo weyo gi gilal ka koro giseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e kinde ng'anyo. Obila dwaro ni jotend siasa oti kod gi machiegni mondo giyud yo ma ginyalo geng'o rakruok e kind obila kod jopiny e kinde ka kinde ma ging'anyo. Pesa hasara nimepata hapa, gari moja kama ile Toyota ni gari ya milioni 3 na ni magari 7. Magari 7, gari moja ni 3.5. Nyumba imeungua, masini ya rangi 5 imeungua, ya paving imeungua, ya welding imeungua. Nimepoteza a lot of million. Ruto tafadhali, kaa chini na Raila Odinga. Sasa hasara kama hii singepata. Lakini nimepata na mimi sijui nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Tafadhali mkae muelewane. Ndio tukae na amani. Hata njaa ikiwa iko njaa iwezi tozana na hii magari hii imeungua yote. Tear gas ko dir to biro land somewhere to muoko manigi plastic to muoko mach. Harakati ma majni osemuoko jawaka temo mondo osim majni. Police bende the same gi tear gas gango. Koro emomiyo gini nyawang to this extent. And I wonder, these police officers are trained. So ginge maber ni this is Jua Kali sector kama oil nitie, petrol nitiere. So why should they throw tear gas to land kama oil gi fuels nitiere? Wan kaka jo Kenya wawacho ni kata luong mana ng'anyo samwa wuoyene. Shughuli ni wawe matin, wadhi ng'anyo to waduogo. Nikech bei mar maisha pok odok piny. Kaka wachiemo gi kaka wadaka to pod medo mana kethore. Kamano wayien wabro rito kwe to kik jogi mithuolo mondo bed ni keto wa gi lweny. Koro akwayo